wacho kama nitiere kuonde ma yie ego gi osiepna ahinya Dr. Matunga ayie kode kabisa wach mowacho mogikni because penjo monego wapenjre wacho sama chako loso ni kaka ne rais odhi ochando chunywa ten wach matin monego wang'i sani wach maduong' monego wang'i en ni ang'o ma jaduong' owuok godo Amerka mokelo Kenya ka to kwadhi mbele kadwa eko gima wacho onego wapenji jotendwa manowuotho gi president ni unero koru duogo wan kako nagi ang'o e pesa gi ber mowuok Amerika gi mukelo nwa mudwa keto nwa e san mano gima nyaka tuwa penji yes nikech wan kaka jothurwa kumwa wuokie nitiere gombo magwa wan gi a very huge resource nam mamarwa pesa ma rais biro godo ni mokelo ma jo Amerika omiyowa gi pesa di madhi konyo jowa malupo pesa di madhi konyo kata na jowa mnyande nyocha ne pio daro pesa di madhi dhi e weche mag school pesa di madhi e dongruok mar pinywa mano tayie gi Dr. Matunga matut to kata ka wacho kamano ne wacho wach moro kano to wacho na ni jo Amerika nyalo wacho to ogi wacha nyaka gitim nitiere gigo mane wa sign ga Amerika under AGOA ni wan kaka jo Afrika pinje moko in Afrika nwadhi timo kodgi trade nwatimo kodgi ohala ma gimiyo wan nafu matin koro beto ni wanyalo trade ga Amerika mayot yes nyaka samwa lose kodini it was more of gik manondiki than gik mosetimore partly nikech jo Amerika partly bende nikech tell governance mawango the kind of governance mawango koro miyo kan gi to daktari ang yie ni samora nyalo bedo nan gi chich moro matin niero wach ni ditim to na wacho ni kotimore tadhi bet kamor kendo pinywa ni nyalo bet gi dongruok ratil tin